Wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' tok lando jaloch mar kom mar jatend piny Kenya odiochieng' manyoro. Oganda jo Kenya nonyiso paro mopogore opogore. Mana kaka jafwambo marwa ma Kisumu Millicent Adhiambo koro miyowa ler e wi wachno. Mor kod ilo mane okwako moko kuom jodak ma Kisumu, nyiriri matin to ilando jaloyo e kom jatend piny Kenya ne olokore kuyo bang' jakom mar duol mar IEBC Wafula Chebukati lando gai mar UDA William Ruto kaka jaloch. Odiochieng' achiel kende bang' lendo ma kamano, johera mag Raila Odinga omedo chwalo pachgi. Gi jakom mar IEBC Mr. Wafula Chebukati e lendo mane otimo kendgi commissioners ariyo ka jowadgi ang'wen nyoseringo moweye kawacho ni nitie gik mane otimore sama nitieko kweno ma ok odhi kare. Wachni nyomakowa kod bwok kendo nye wahore mos ka warito ripot mar jatendwa maduong' migosi Raila Amolo Odinga. Kaka wan jogo ombulu nyo waneno ka masinde mag ombulu be nyok ni kare, omiyo ok wayie gi gima nyo otimore. Wadagi mano kendo wadwaro ni ka yiero nyalo timore e yo makare to Chebukati kod tim mare olos yierono maber. Kata obedo ni chunygi omoko, gima duong' ma gichwalo nyime en medo nyayo kwe e kindeni mondo weche mag ohala kod somo odhi nyime kaka pile. Kaluwore kaka matokeo osewuok, an akwa ma jo Kisumo wan wabed mos, nyithindo dhi skul, wang'e kaka wanyalo tiyo tijewa mondo wayud chiemo. Mano kende e gima nie pachwa, but wahinyore saidi wa joluo, wahinyore kuom adieri, wahinyore, ok wanyal mungo mak wawacho, wahinyore ahinya. Biashara koro ok nyal dhi mbele nikech barabara obedo olor, nyithindo be ok nyal dhi sikul sani. Koro an gima naneno, akwayo jo sirikal mar Kenya ni kwe obedi mondo nyithindo odhi sikul, joma tiyo bende odhi nyime gi tich. Koro ma dwa wach mang'eny mopogore gi kanyo to onge kwe moro walamo mondo otimre nade mondo obedi nikech wan jojuok nyaka wati, nyithindwa nyaka chiem, gimoro amora wan kwacham to mana kwatiyo matek. Seche ma magi duto timore, ka ok wabedo gi kwe, onge gima ber mwadhi yudo. Yie mondo wabeduru gi kwe kamoro amora ma wantie, kata obedo ni rach machalo nade, let us have peace, nikech kokalo kuom kwe ema wabiro yude gimoro amora mwadwaro. Komachielo jodolo e boma ma Kisumu kotelnegi kod jakom jodolo e bwo duol mar NCC bade ma Nyanza bende ok odong' chien e kwayo oganda jo Kenya ahinya to oganda ma Kaluo mondo onya kwe. Akwayo joka nyanam ni kik waketh giwa, kik waketh yore, kik waketh ohandwa, kik waketh utewa, kik waketh giwa e nying politik. Jowadwa, politik come and go. Kamae bende e kaka ne giloso e wach ma ogai mar Azimio Raila Odinga nogolo odhiambo ma kawuono ka okwedo godo duoko mar yiero manyolandi. Pod wan gi lit kata jakom Raila Amolo Odinga oluongo press mwawinjo gik mowacho KICC to ohowa matin. But pod ok wamor nikech gima nyo wang'e nodhi wacho pod ok owacho. An nyo ang'e ni jakom kowuok to dhi nyisowa ni tich adek kata tich ang'wen wuoth orie State House nikech kanyo kuma nyo waloyo ni dhi waloyo ni wadhi dake. Wakwayo jowa ni kaka Raila osewuoyono, wabiro rito mondo walu mondo haki marwa kaka jogo ombulu ma Kenya ka mondo wayudi, mondo mi ng'ama noyombe yo maratiro mondo oland kaka ker mar Kenya. Ka en dok e yiero mondo wapog ji ariyogi, to waikore duto kaka jo Kisumo, kaka jo Nyanza, kaka jo Kenya mondo wadog e yiero mondo koro ombulu obi okwan e yo maler. Oganda go omedo ni pod gin gi geno. Gibiro mana medo nyayo kwe ka girito ndamo ma Raila Odinga biro kawo bang' kwedo duoko mag lendono. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwa Ramogi.